ochung' ne mibadhi. Kamoro ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ogolo ripot mar nonro mayande gisebedo ka gitimo e wi mibadhi ma pacho ka e higa mar 2021. Lipodno onyiedho elela migepe apise mag piny owacho kod counties kama gikone mibadhi otimenewa. Pach jopiny kaachiel kod ute fwambo bende nokaw kotenre kod wach mar nonrono. Joiso Duor nigi ler mathoth. E kinde timo nonro mar chal mar mibadhi ma en achiedh nade maduong' e pacho ka, duol makedo kod mibadhi EACC nochoko paro kowuok kuom moko kuom jopiny ma johigni 18 kadhi malo mawuok e counties duto 47 mar yango kit kaka gisebedo ka giyudo kony kowuok e apise mag piny owacho. E ripodno, atamalo 73.5 mar jogo mane okaw pachgi wacho ni mibadhi pod otimo newa ahinya e pacho ka. Kanitiere medruok e weche mibadhi kowuok e atamalo 48 e higa mar 2018 nyaka atamalo 71 e higa mar 2021. E yango moko kuom migepe ma jopiny thoro romo gi weche mag mibadhi, migawo mar arita ema otele kod atamalo 42.4 kiluwe kod migawo mar thieth e atamalo 19.7. Apise mag obila okuongo kod atamalo 82.1 e kind apise mag sirikal kama jopiny romo gi timbe mibadhi mathoth kiluwe kod apisi mar ndikruok mar oganda e atamalo 25.2 kaito apisi mar immigration ni atamalo 17.3. E kit kaka asoya ichiwo, ripodno yango ni atamalo 20.9 mar jogo mane okaw pachgi nowacho ni gichiwo asoya eka giyud chenro e apise mag piny owacho. Jogo modak e bombe chulo asoya mang'eny mar shillings 7,615 kipimo kod jogo modak dala machulo asoya mar shillings 5,852. Ka joma mine chulo asoya mamalo mar shillings 8,818 kipimo kod joma chuo machiwo asoya mar shillings 5,410. Joma tindo manie kin higni 18 nyaka 24 bende chulo asoya mang'eny moloyo joma dongo. Asoya michiwo omedore kowuok e shillings 3,833 e higa mar 2018 nyaka shillings 5,889 e higa mar 2021. E kind counties duto 47 ma pacho ka, counties 10 mokwongo kama asoya chiwore miwuoro gin Mandera, Narok, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Machakos, Busia, Nairobi, Kirinyaga kod Murang'a. Kaluwore kod ripodno, nus mar jogo mane okaw pachgi e kin nonro makamano magin atamalo 51.3 ok tem e yo moramora mar kedo kod mibadhi e pacho ka. Kata kamano, ji moheo atamalo 18 nodagi kawo kata chiwo asoya kipimo kod atamalo 14.5 e higa mar 2017 kod atamalo 17.2 e higa mar 2018. Ute fwambo opuo e konyo keyo puonj e kedo kod mibadhi e pacho ka, Nyakalondo nie ong'ala manyime kod atamalo 86.7 e kedo gi mibadhi kiluwe kod wang' jowi e atamalo 72.5, tudruok e yor mbui e atamalo 24 kaito gazet e atamalo 14.8. Kata kamano, duolno medo jiwo sirikal mamalo kod mano mar counties mondo ket piny okenge makare manyalo konyo e tieko weche mag mibadhi e pacho ka. Joiso Duor, Ramogi TV.